Simbo. Dukero kamano nyakalaga. Dukero kamano sibuor. Adukero kamano wora. Adukero kamano giteko modhuro. Adukero kamano ginyasima ingodo. Adukero kamano ni kechin koda wonlai. Ini jalo majalo wora. Nyitimo madonge kiche. Adune gikmanye time kiche. Ichagitime odni wora. Odni bet koda kwe. Igwede wuon odni. Igwede wuon odni. Miye duong teko. Ine kama chopo yere. Maje duong dwa uwok. Amua. No kelo dhako mondo mi chako dhi chung. Wuora gwede gi ode gi nyithinde. Hello, Chief. Oh. Bibi sani. Bibi sani. Koko donjo ka. Koko donjo sani ka. Chief Asan koko donjo manta diet. Koko donjo sani. Wadonjo kode. Sarani koko biro sani. Inbia. Eh. Bibi ariti. Ariti anane otanya ukik madhi.